Machini keno nyakoro mkajwangero kamano kwa medo kete mana kai Ramogi TV nyalo neno ka thotho ganda nitire kod geno kendo geno go makoro gidwani mondo chak chopi kaka nosingi gi jotelo mopogore wangiye mago mane county no ma Kisii kama jodak moko e county ma Kisii medo ikwayo jatenda piny Kenya manyien William Ruto mondo neni ochopo singo manokero ne jo Kenya e kinde campaigns mage ka idho mar ngima makoro jopiny wakne ahinya e kinde gi mabede telo mar Ruto chakore. Crispin Otieno miyo waler kuke county no ma Kisii. E kaka weche ne chalo e magawa mopogore e county ma Kisii, jogo mane okoyudo thuolo mar chopo e alap ma Kasarani oketo wengegi e wang' jowi magute fuambo mopogore kama kagine kaka Ruto mar jatend Kenya mar abich ne dhi nyime. Moko ne chunygi omoko kaluwore kod kaka duoko yiero nyocha chalo, ka moko bende ne nyiso mor margi e kinde mane Ker William Ruto nochamo muma mar chako tich kaka jatend Kenya mar abich. Kata kamano, jodak ma Kisii nokwayo Ruto mondo rakre kod ngima matek mamedo mana hinyo jo Kenya piny maru. Ruto, vile umeingia tumekukaribisha sana. Sasa tunataka kuona change yenye ulisema. Ulisema saa hii tuko na mahitaji mingi za shule iko ngumu. Watoto saa hii kama watarudi tena school fee, maisha iko ngumu sana. Hakikishe zile ahadi alitupatia kama wananchi, hakikisha ametimiza, kama vile kupunguza bei ya unga, bei ya mafuta. Jenda tu vitu ya kutumia kwa siku apunguze. Moko bende koro dwaro ni jatend piny Kenya okete ler chenro mar somo mar CBC ma osebed ka idhiro kod piny owacho mar ker mosewuok e loch Uhuru Kenyatta. Kwa incoming president nilikuwa na mambo mawili. Ahadi yako ulitoa kwa wananchi. Ya kwanza ni CBC. Ulisema CBC itakuwa eliminated. Ndio tunakuomba kwa ishara yako na heshima yako CBC vile ulisema ufanye. Jodongo mar riwruok mar Abagusi mong'ere kaka Abagusi Council of Elders bende otimo romo tok sitho mar Ruto kaka jatend Kenya ka gikwayo mondo jatelo no oti kod jotelo duto manoyiere Kenya kendo mar neno ni dongruok omedore e pacho ka. Akae katikati ya kiti na afanyie watu wake wote wa Kenya kazi. Na wakati mwingine hii state lodge yetu ya Kisii hapa inaweza kuwa status kama Sagana. Haya nakaa hapa kabisa, tunakuwa na mikutano hapa. Our neighbors kutoka Korea, kutoka Charuo, kutoka kale chini hapa karibu. Gikone, sani koro jo Kenya rito neno kaka William Ruto biro bero ngima jo Kenya kar chakruok mar ndalo 100 mabiro tok chamo muma. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.